Jodak Masembo e kar chung'od bura mar Rarieda kaunti ma Siaya okwako chenro mar tiyo gi sola mar tiyo gi teko maler mok chid aluora kendo e konyogi e yoregi mar pur kod pith. Jodago mantiere bwo riwruok mar dala rieko onyiso mor ma gintiere godo kalore ni ji mohewo 5,000 osebedo ka yudo konyruok margi kokalo e tiyo gi sola no, ma giwacho ni konyogi e kuoyo pi e puothegi kendo miyo gi keyo maber. Dano Londe nolimo jodakgo kendo miyowa sigana ni. Odiochieng' masie chieng' pile ka pile chakore gi riembo thiwi mar los gi sola. Okete kama onyalo yudie chieng' mondo jodak makoni chak tijegi ma pile ka pile makelo negi omenda. Othiwi ni magi luongo ni solar wheelbarrow. Kata bedo ni oneno matin, jodak makoni wacho ni ngimagi oselokore nyaka ne gichak tiyo kode. Osebedo kokonya kuom lielo nyithindo, kuom nyaka jomadongo, timo negi blow dry, okonya kabisa e ngimana. Customers kobiro samora chajo negi simu. Osekonyowa ahinya kaka jogweng' nikech wach stima area ni ok oyot. Tie mier kaka koro kama wantie ni onge stima, sola ni ema konyo wa e chajo gik matindo tindo kamago eko. Okinyi jodak makoni kelo taya mag gimarita aluora mondo chajre sola. Grace Atieno lero ni sola no osekonyo e geng'o tuoche machalo kaka thung'a magiwacho ni ne chandogi ndalo mane gitiyo gi tach nyangile. Giwacho ni gionge luoro mag ute manyalo wang'e tiyo kod teche machalo kaka nyangile. Watemo geng'o wach mar lielo teyni moko mag nyangile mag iro ka. Nikech iro no ne kelo ne ji tuoche mag homa, tuoche mang'eny ma iro kelo. Koro watemo ni mondo wageng' mano, emomiyo ne wabedo gi sola no endo mondo mi wachajo ne jowetewa teyni go ka mudho nitie. E gweng' ma Kamito, Asembo Bay, kama riwruok mar dala rieko yudore, moko kuom jodak okelo tong' mag gweno mondo kete liet, kendo bang' ndalo 21 liet no to nyithi gwen. Edith Odera en achiel kuom japith gwen ma osebedo ka yudo nyithi gwen kokalo tiyo gi sola. Koro ne gitoko, to ka gisetoko takawo tong' gi to kochopo bang' juma achiel tating'o tong' tatero e mashin. Nachako gi mashinde moko matiyo gi stima gi, to nayudo ka ne duoko nok ni kare. Koro natero tonga gi dala rieko. Kana atero tong' dala rieko, ne oto natero, kana chako natero tong' 40. Naduogo gi nyigwen 35. Manyiso ni matin mane okotimre nadi, mane ne okethore. Kopogore gi tiyo gi sola e loso nyithi gwen, jodak makoni bende tiyo kode e golo pi kowuok e nam Victoria kendo kuoyo e puothegi. Kawuono wayudo ka moko kuom mine makoni kunyo rabuon magiwacho ni ochiek maber nikech pi magiyudo. Ne wachako ng'iyo yore manyalo konyowa e pur. Koro ne wabiro gi riekni mamoko kaka loso mashin magoyo pi katiyo gi teko mar chieng'. To kendo wakete e wheelbarrow, koro wadhire to watere nam kendo waduoke. Mano konyowa mondo mi wanyalo tiyo kode ka to wachako watere kama chielo. To godhiambo to wakane e ot mondo kik kwale. Alex Somino mane ochako chenro ma kamae wacho ni gin gi paro mar tiyo gi teko maler to moloyo ndalogi ma piny ngima kedo kod achiedhnade mag lokruok mag kor lwasi. Ne wadwa ni wan bende watiye gi gik moko marito aluora. Koro ne wachako waloso machielo miluongo ni mobile charge station. Mae watero e gwenge mwatiye. Kech wan gi gwenge kendo waluongo gi ni dala rieko villages. Koro seche mwadhi e gweng' to gibedo gi mobile charge station gi ma gichajo teyni gi, gichajo simbe gi, ginyalo tiyo gi laptop, giliedo kodgi kendo mamiyo giyudo yuto maber. Dala rieko onyuolo rieko. Rieko mako tigodo maber to dhi kelo ler e ngima oganda mathoth kendo bero kor lwasi. Dana Londe, Ramogi TV.